The order is already signed. Achich Kevin Kevin Kang'ethe mano opondo molal kuke tesend obila ma Muthaiga anyoma kitieno manyoro e gwenge Mangong e kaunti ma Nairobi kano ochwal e doho ma Milimani okinyi ma kawuono. Jamin buche Lucas Onyina okwo doho mondo mi ong'egne Kang'ethe kar twech madundo ma industrial area kagiwacho ni ok ginyal chiwo thuolo ne jagono bang' pondo kendo lal mowuok e tesend obila ka bende koro giwacho ni ma en bura magidwaro mondo mi ng'ad mapiyo kaka nyalore. Doho wacho ni okinde Kang'ethe kende moyie romo kode kendo pono ne gidwa nene nyaka kogi gi jamin buche. Ng'eto mar burano igone dhi timore saa 9 kawuono. This then therefore takes what is new is that when making that 6. Daka inapaga birio bang' saa 7 mar odiochieng' chenro en migago erokamano kuom medo kete mana kae Ramogi TV.